institutions. Oganda Luo ke piny mangima e kaunti ma Nairobi ka warado gi joluo mabiro kanyakla kendo chako ohala mag loche matero mwandu kendo e konde duto mag piny Kenya. Waluwo ndach kambi mar Riverside Transporters kendo gileronwa mor magiseyudo kod achiedh nade magikale. Jafwambo marwa Cleopas Oluoch notwak kodgi kendo koro miwa ler e siganani. E kar sa 9 mar odhiambo, wadonjo e kar dak ma Babadogo, Nairobi. Waromo gi yawuoto na gi matiyo matek. Loche opangore. Osigo iiko. Moko iketo e loche. En ikruok ne wuoth mochomo Kaluo. Ma en sigand Riverside Transporters. Oganda Luo mane obiro kanyakla mar timo ohala tok midhiero mar lweny mane omuoch tok yiero mar higa 2007. Ohala ni nochako higa mar 2007. Nwachake kamoro ni Easy Coach Town mar Kiti Kacha ema nwachake. Ka lure kod dhao mane nitie higa mar 2007 yudo ka jo mang'eny ni riembo kuonde magidake. Nikech mane en dhao mar ukabila. To kinde no geche mang'eny nok gin mag jok madhowa, joma wacho dhowa. Koro ni yanyowa. Iting'onu gik moko ti yanyou. Yudo ka en gima keto lit e chuny ng'ato. To obo wacho ni ka jogi nyalo temo ohala ni. Wan bewa wajiwre mondo wa offer services ni jowa. Chaka Riverside Transporters ne ochako gi kanta achiel kasani to koro gin gi loche maromo 18 makonyo gi weche ohala. Kano wachako gi kanta achiel ma ji mang'eny emne rite en kano dhi piny to kata in magi msigo machal nade nyaka irite moduogi. Nyasaye be ber noyawonwa jomoko chako kelo geche makaro sani nyaka sani wan gi geche 18. To kane simu onge kindego, ji ne tudore nade kane gichako. Jotije kar ohala ni leronwa kuonde magidhie. Diere kabe simu ne pod onge matin. En kitiyo ne ng'ato to nyalo koni bwana udo mera moro ng'ato nicho tiyo na referral mang'eny wayudo. Lek ka lek nyaka bedi gi geno mano mar chopo kare. Riverside Transporters ni kod lek margi. Kungo gi hola en achiel kuom yore maketo gi e tich ahinya. Gilengo ma wan go sani waneno ni wadwa medo geche makoro bede nyingwa kabisa mag kambi ni. Maro ni en kungo gi hola. Kikano pesa ni mikano. Kai dwaro pesa ni no wami 70% of it. To gina chiedh nade mage magikalo e kinde ma jopiny mathoth yuago pek mar ngima. Gidhach gi ohala yo machal nade. Gima timore mang'eny ni yudo ka kata mana customer manin go mane tero mwandu kata diriyo i week. Sani kuro tero kata dichiel. Nengo mar mafuta bocha kod idho malo. Koro ko idho malo, tiende ni wan be nyaka customer nyaka wamed ne nengo malo matin. Kata doko ni achiedh nade nitiere ohala ni. Jo ohala gi yudo mor gi kanye. Kimiyo siki Nairobi ka, tatero ni dala. Tinyisa no sigo ni idhi yudo mama dala. Mama ugo naero kamano mathoth. Ta wawinjo ka wan gi mor. Kamane gi mwatemo timo mondo customer wa obed gi chuny mang'ich. Ywak maduong' ne sirkal en nengo mar chungo geche ahinya e kaunti ma Nairobi. Gino magiwacho ni keto nengo mar timo ohala bedo mamalo moloyo. Parking charges gi duok piny. Nikech ka koro idhi ka usik ng'ato to ket ni parking charges. To mano tiende ni nyiso ni parking charges no edhi mi customer mabe onge pesa no kata wating customer no. Tijni omiyo oganda Luo matindo tije kendo mayo osegolo ne gi luoro mar timo ohala. Maber kabisa ni yawuot Luo mang'eny bose donjo ohala ni. Gitimo transport. Luoro mane ji nego mang'eny wach loan gi wach lori neno kodok piny. Wan gi drepe matiyo ka, wan gi vijende matimo loading kae, gin gi vijende matindo, morito familia gin kech tijni, watero msigo mora mora. Inyalo bedo gi gik ot, watero ni dala. Inyalo bedo gi gik gedo, watero ni dala. Inyalo bedo gi cham wakelo. Nyakora moge jwang' achiel e teko, kendo ka wamakore kendo wariwore gik mathoth nyalo timore. Picha mineno toki kod sigana mawinjo en ranyisi ni gigi duto nyalo timore mana ka wamakore kendo wabedo e achiel. Kuom lori achiel kaeto bang'e oidho mochopo kod lori 18 pod lek gintiere godo. Gigi gin gik manyalore. Cleopas Oluoch, Ramogi TV. Jodak mawuok e